Kisumu County. Ng'anyo mag Azimio nomiyo jo ohala e boma ma Siaya kod Bondo oloro tijegi kuom thuolo malach odiechieng' ma kawuono. Johera mag Azimio nokwako bombego kod ng'anyo ka gidwaro ni sirikand Kenya Kwanza okaw okang' mar wito oko chik mar omenda mar higa 2023 ma omedo chuogo osuru ne jopiny. Jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi oseyo piny owacho kuom chuno oganda jo Kenya kod osuru mamedogi mana pek mar ngima. Atandi en achiel kuom jotelo mane tayo ng'anyo e kor gwenge ma Siaya. Raila Amolo Odinga alituletea ugatuzi, tumepokea ugatuzi, tumeishi vizuri, tumeishi na amani. Umerudi kuharibu Kenya yetu. Hatutakubaliana na wewe. Ukishindwa uko juu unanunua wabunge. Wawacho ni Ruto oduok nengo mogo piny. Ok kamano? Ka Ruto nyocha odonjo e telo, jo boda boda, watu ma mkokoteni nyocha olokre ji madongo dongo kaka Kidero gi jomamoko. Dong kamano? Omiyo wadwa wacho ni nengo mogo nyaka duoknwa piny. Finance bill manyocha okal tok chik cha nyaka duoke mkal finance bill man gi dwachwa kaka jopiny. Donge kamano? Mondo nengo fuel odog piny, nengo mogo odog piny, kaka wayud pesa mwatiergo nyithind skul bende mondo odog piny. Ok kamano? Ung'eyo ni sani ka ji timo maandamano Nairobi, Orengo nyaka bed kucha nikech inyalo mak jomoko to Orengo ema nyalo dhi kot ni jogo. Ji adi moyie ni Orengo dhi Nairobi kucha okony Raila? Owacho ni akel mos mare, ji adi mokawo mos mar Orengo? Adwaro ni wawinjore ni ka uchakore kawuono an kodu e gweng' kae. Kendo abiro bet kodu kendo ng'ato ang'ata ma gimoro omulo antie. Sawa sawa? Ka wasudo nyaka e kaunti ma Homa Bay en ni jong'anyo nodino yore madonjo e bomano okinyi ma kawuono.